Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruodh nyalo, Yesu Kristo ma Ruodh warruok erokamano kod okinyi ma Nyasaye maduong' mar nyalo mar kedo Jehova osetimo. O, Nyasaye mar warruok otimo ng'wono ochako okelo ya Lolwe TV ka mondo wachak wagoye kodi mbaka kuom wach mondikie Muma toke to walam kodi Nyasaye. Luonga Bishop Joseph Odindo Jaseme kakelo kit mikayi ajal mwara jatich Nyasaye. Okinyi ni Nyasaye notimona ng'wono okelo ya e Lolwe TV ka kod okinyi sani mondo mi alosie kuom weche moko ma roho mar Nyasaye oketo e chunya nikech in. Yie ikaw thuolo ibed piny wawinjre kuom wach mondiki bang'e walam Nyasaye. Adwa somo weche ariyo mondiki e Muma bang'e to wabiro lamo. Adwa somo buk mar Isaya mar ariyo asomo buk mar kwan toke to wawinjore kuom wach to walamo Nyasaye. Kwan, Isaya 54 matindo tindo en ang'wen kod abich kende. Alafu kwan adhi somo kwan bende 23 matindo tindo 19 kende. Bang'e yie wawinjore kuom wach masomo toke walamo Nyasaye. Muma wacho, kik iluor nikech wiyi ok nokuodi, kik ing'eng' nimar ok namiyi wich kuot. Nimar wiyi nowil gi wichkuot mane iyudo ka in rawera, kendo akwede mane iyudo ka in chi liel, ok nipar kendo. Nimar Jachwechni en chwori, Jehova mar ogendini mag lweny e nyinge, Ng'ama Ler mar Israel e Jawarni, iluonge Nyasach piny ngima. Wach mar ariyo asomo e buk mar kwan 23 matindo tindo 19. Muma luwo, Nyasaye ok en dhano madoriambi, kata ok en wuod dhano madolok chunye. Osewacho, to ok notim koso? Koso osewuoyo, to ok nochopi? Kul wi walam. Wuoro maler, Nyasach warruok, japuonj asemiyo duong' Jehova kod okinyi. Erokamano Ruoth nikech in manitie. Isetimo ng'wono ja Kalvari, imiya ng'wono achopo ka. Abiro ka Wuoro maler nikech wach miketo e chunya. Jehova mar polo kan ka aketo e lweti. Jawinjo bende aketo e lweti Ruoth. Umwa gi tekoni, umwa gi nyaloni, iwinj kwayowa, iwinj lambwa. Nyingi man gi nyalo gi teko Yesu iduong'. E nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. Asomo weche ariyo mondiki e Muma kod okinyi, to mano e wach madwa nalosie kodi mos, bang'e to walam Nyasaye. E buk mar Isaya 54 asomo ang'wen matindo kod abich matindo, to Muma loso kaka Jehova loso kod Jehova loso kod joge. To Nyasaye wacho ni kik iluor nikech wiyi ok nokuodi kendo kik ing'eng' nimar ok nami wich kuot. Jehova loso nikech Nyasaye noneno ka nitie jok misando kendo nitie jok mithiro. Wan gi jok ma kata okinyi sani gin jok misando ahinya kendo ok gisandre nikech gidwaro kendo ok gisandre nikech gin jok monego sandre to gisandore nikech nitie jok mochung' e tok sandruok ma gisandore. To ang' Nyasaye oneno ka dhano sandore, mon modong' liete, nyithindo modong' e kiye, kaachiel kod jok mamoko bende ka sandore malit ahinya to giywak ne Nyasaye. To Jehova ang'ogo dwonde piny to wacho nogandano ni kik iluor nikech wiyi ok nokuodi kendo kik ing'eng' nimar ok anami wich kuot nimar wiyi nowil kod wich kuot mane iyudo ka in rawera. Iwinjo Nyasaye oneno kaka dhano sandore kendo oneno kaka dhano yudo wich kuot ahinya kicharo dhano kendo ka dhano ithiro to ang' Nyasaye mar polo kobet e kome mar duong' to neno ka dhano ni kod pi wang' ka chwer ahinya kod kech thagruok ma githagore kata nikech sandruok ma gisandore. Okinyi sani kwaloso wan gi mine kod chwo masandore ahinya kendo gisesandore giseywak kod pi wang'gi gisewuotho kama de giyudie resruok kata kamano resruok onge. Gisepenjo wuotho kuom osiepe kata kuom anyuola, gisewuotho kuom josiasa mondo giyudie resruok kata giyud kwe kuom gik mathagogi, to kata kamano ok giseyudo. Kama ginitie gin jok mathagore ahinya, kama ginitie gin jok masandore ahinya, to giywak ne Nyasaye pile mondo Jehova oresgi. Giseywak ne Jehova, jomoko osetwe nyaka chiemo, jomoko osedhi molamgo kod jotich Nyasaye mopogore opogore. Kata kamano pok gichopo e dwaro mar chunygi. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo. Pok gichopo e dwaro mar chunygi, kata pok gichopo e lambgi, kata lambgi pok ochopo kare e nyim Nyasaye. To Nyasaye mar polo mar nyalo, Jehova ora kod okinyi sani mondo alosie gi dichwo moro, alosie kod dhako moro, alosie gi kijana moro, alosie kod nyathi moro, mondo akone ni Jehova ochako ora ka kod okinyi. To Nyasaye wacho niya, ni dhako masandore, dichwo masandore, iwinjo nyathi kich masandore kod okinyi sani, Jehova ora kod wach moro machuok matin madwa ni wawinjre toke to walam Nyasaye. To Jehova wacho niya, kik iluor nikech ok iniyud wichkuot kata wiyi ok nokuodi, kendo kik ing'eng'. Ning'e ni wan gi ji mang'eny moseng'eng' kaluwore kod weche matimore. Gisemanyo konyruok kendo gisemanyo kaka ginyalo wuok e wachno, kata kamano pok giyudo dwoko kuom wach ma githagorego. Wan gi ji mang'eny ma osesandore, ma sandruok ma gisesandore osemiyo gidonjo e timbe moko mag anjawo ma nyo ginyal timo ka sandruok onge. Wan gi ji mang'eny ma samoro nyo odonjo e tim moro mok mor Nyasaye nikech kaluwore kod sande mosandore, kaluwore kod thagruok mothagore, kaluwore kod akweda mosekwede, osechune mondo odonj e tim moro ma nyo ok onyuolego, osedonjo e tim moro ma nyo ongego, osedonjo e tim moro ma samoro nyo ok onyal donje ka onge thagruok kata ka onge sand kata ka onge akweda ma entie kod sani. To osedonjo e gino nikech ochune kata ali mar ngima ochune mondo odonji e gino. To kinyi kod sani Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok, Jehova ochako ora ka e Lolwe TV ka mondo alose kod jal moro misando, alose kod jal moro mokwedi, alose kod jal moro manie thagruok, manie siko mar dala, manie thagruok, ma thagruok mosandorego en thagruok mar dala, en thagruok mar anyuola, en thagruok mothagore nikech ji osek bole. Wan gi ji mang'eny mithira thira nikech nyo odong' dhako machielo ya onge kod jal moro manyalo tetea de, onge kod jal moro manyalo timo ne gik mabeyo modwaro. To kinyi sani ka an ka dhako, ka an ka dichuo, Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok, Hosana ma ja Galili, o Yesu ma ja Kalvari, japuonj ochako ora ka kod okinyi kuom jal moro mathagore, jal moro mathagruok ma en go osemiyo wuotho mosewuotho eh, nyaka oko mar Kenya, osewuotho e Kenya ka bende komanyo kuomde mondo oyudie resruok. Kata kamano resruok onge, odong' ni koro onge jal ma direse, odong' kong'eng' nikech kuonde ma nyo paro nonyalo yude resruok osekoso resruogno, kuonde ma nyo paro nonyalo yude konyruok kuondego bende konyruok onge, odong' ka koro ong'eng'. Muma wacho niya ni kik iluor nikech ok iniyud wich kuot kendo ok iwi ok iniyud wich kuot kendo kik ing'e nimar ok anami wich kuot nimar wiyi nowil kod gik moko duto kata wich kuot mane iyudo ka in rawera. Iwinjo mane wach ma Jehova orago. Jehova osewinjo ywak ni mama, Jehova osewinjo ywak ni nyako, Jehova oseneno thagruok ni nyathi. Iwinjo nyathi kich, Jehova osewinjo ywakni kendo sandruok mosesandigo kata ali misedakie kithagori kidongo kisomo kithagruok to jomoko to somo maber. Jehova oseneno thagruokni to Jehova ora ka kod okinyi kawacho niya kik ibed kod wich kik iluor nikech ok iniyud wich kuot. Wich kuot iwinjo wich kuot miseyudo ok inichak iyud kendo. Dwa ni mondo igen kuom Nyasaye. Iwinjo jal mogeno kuom Nyasaye, jal wiye ok nyal kuot kendo, jal mofwenyo kuom Kristo mar, mar, mar warruok, jalno wiye ok nyal kuot. To Jehova wacho niya, iwinjo wiye ok kik iluor nikech wiye ok nokuodi, kik ing'e nikech ok inichak iyud wich kuot kendo, kendo wiyi nowilie kod wich kuot mane iyudo ka in rawera, kendo wiyi nowilie kod wich kuot mane iyudo kata thagruok mane iyudo e kinde mane idong' e chiel yal. Okinyi sani wan kod mondo liete ma samoro chwogi nyotho to oweyogi kod puothe, jomoko chwogi nyotho to oweyo ka ni kod pesa. Kata kamano ka chwogi nyotho kamano gidong'ie thagruok, kendo joma nyodong'o kodgi thagogi ahinya ma gik ma chwogi nyoweyo. gigo yuchegi kata jodala nyokawo moyako modong' koda lwete. Kama obetie dhako machilianani oywak openjore to wacho niya, en ng'ano manoresa? En ng'ano manobina? En ng'ano manoteteana? En ng'ano manochung' kara mondo okedna mondo mi alo lweny? Jehova nitie, iluonge Nyasachi mondo liete, Nyasaye maduong' mar nyalo mar Israel. Owacho ni wiyi nowil kod wichkuot mane iyudo kata thagruok mane iyudo e kinde mane idong' chien liel, kata thagruok mane iyudo e kinde mane in rawera, kidongo ka nyathi kich, kidongo ka nyathi mosekwedi. Okinyi sani Jehova maduong' mar nyalo mar warruok, japuonj noseora kod okinyi mondo akon dhako moro, akon dichwo moro ni we ywak, iseywak oromo. Wan gi Nyasaye makedo ni mondo liete, iseywak, ywak oseromo. Wan gi Jehova makedo ni nyithi kiye, iseywak, ywak oseromo. Wan gi Nyasaye makedo ni jogo mithiro. Wan gi Jehova, iluongo Yesu mar oganda lweny, iluongo Nyasaye mar piny ngima, jal maratego, jal marahuma, jal mapok olo. Ka dhako ofwenyo kuom Nyasaye mar ono, to Nyasaye kedo ne dhakono. Jehova miye loch e lwete. Iwinjo kata ji ochayi ma ji nyokawo gigi orumo mama, kinde ma nyidong' e chiel wan gi Nyasaye mar mondo liete, iluongo chuor mondo liete, Nyasaye mar nyalo, iluongo Nyasaye e piny ngima. Ka ng'ato ofwenyo kuom Nyasaye, mane jal madwa ni ifwenyo kuomi, nikech en ema osingo, owacho e Muma niya, an chuor mondo liete, an wuon nyithi kiye, en Nyasaye mar nyalo. Ka ng'ato kinyo nyathi kich, kata ka ng'ato mayo mondo chiel mwandu ma nyochwore owene, ochalo ng'ama kinyo Nyasaye. To emomiyo Jehova wacho okinyi sani, Jehova ora. Iwinjo ka in nyathi mithiro, iwinjo ji oseani malo, ji owacho ni ok inyal bedo e dalano, ji osewacho ni gik mabeyo ma in go gigo gibiro tieko, to wan gi Nyasaye miluongo Nyasache piny ngima, iluongo jal maratego, Nyasache polo, iluongo Nyasaye mar ono, jal manyalo timo ne ng'ato ono kata okinyi sani, en jal manyalo chung'ie kedo momiyi loch yalala, kata jochiende mag dala oramo ni in ok inyal neno ber, kata nyuol oramo ni in gima ber ok inyal neno, kitemo ni bedo kod gimoro to gia malo mondo gikethi. Okinyi sani biro kod habari njema ni Yesu Kristo wacho niya, kik iluor nikech wiyi ok nokuodi, ok iniyud wichkuot mama, ok iniyud wichkuot rawera. Iwinjo kijana kata isesomo kod sida, isomo kod sida. Okinyi sani awacho niya, wan kod Nyasaye mar jok mithiro, wan kod Nyasaye mar jogo modo, wan kod Jehova Nyasaye mar polo, iluongo Nyasache jok mocha. Iwinjo kata kochayi nikech kirangi to ionge kod gima ber mama, kata kirangi iwinjo kijana to onge gima ber manyalo wuok kuomi. Okinyi abiro wacho ni niya, kik ibed maluor nikech wiyi ok nokuodi, kik ing'eng' nikech Jehova ok nowe mondo wiyi okuodi. Ibiro neno Nyasaye kod wang'i okinyi sani, ibiro neno Jehova Nyasaye maduong' mar nyalo mar loya. Wan kod mono mathagora, gisewuotho kuom ajuoke, gisewuotho kuom jolemo nyaka ne nyuol pok omako ich, osewuotho kuom jolemo moko ma wakora ma wajanja ma bende nyose timo timbe mag anjawo kode. Okinyi sani awacho niya, wan kod Nyasaye, wiyi ok bi kuot mama, kata ji nyiri e kenyini kanyo gineni ka dhako ma migumba, dhako malur, dhako mok nyal nyuol. Okinyi awacho niya, kik ibed maluor dhako, kik ibed maluor nyako, wan kod Nyasaye, iluongo Nyasache ono, wan kod Jehova Nyasaye mar nyalo mar umalwe, wan kod Kristo, iluongo Kristo mar warruok. Onge gima osetamo Nyasaye. Okinyi sani awacho niya, Jehova ora kod wach moro machuok ahinya ni kik ibed maluor nikech wiyi ok nokuodi, kik ibed mong'e nikech ok inichak inen wichkuot kendo, to wiyi biro wil kod wichkuot mane neno e kinde mane idong' rawera, e kinde mane idongo ka in rawera, e kinde mane idongo kithiri, wiyi ok nokuodi kendo. Iwinjo mama, kinde mane idong' e chiel dhako mane umayie gigi miseywak ahinya, onge ng'at matetiani, idong' kendi, idong' nyamasi e dala kanyo, idong' nyamasi. Ng'ato ka ng'ato ka gimoro otimore to in ema ineno ka in ng'at marach, in e jal motimo gima rachno. Okinyi sani awacho niya, akelo Nyasache mondo lieti, akelo Nyasache nyithi kiye, akelo Nyasaye mar jok modo, akelo Nyasache jok michayo, akelo Nyasache jok mijaro, akelo Nyasache jok mithiro, Nyasaye mar nyalo mar auma lwet. Iluongo Nyasache polo, Osana ma ja-Kalvari, iluongo Yesu Kristo ma ja-Nazara, jal ma nyalo kelo lwenje ng'ato. Jehova nyalo kelo lwenje kendo okinyi sani. Jehova nyalo loko ngimani afucha. Owacho ni winjo, ok iniyud wich kuot, kendo wich kuot mane iyudo e kinde mane idong' e chi liel mama, wiyi nowilogo. Wich Wichkuot mane yudo kata sandruok mane yudo, iwinjo kijana, kinde mane idong' nyathi kich, wiyi biro wilogo, nikech Nyasachewa osewacho kod okinyi sani ni bed kode chier, wiyi ok nokuodi. Jehova wacho niya, wiyi biro wila kod masira mane yudo, kod akweda mane okwedi e kinde mane idong' kendi. Wan gi Nyasache polo, okinyi sani awacho niya, ere dhako moro mosekwedi mondo oradie kod Nyasaye? Ere dichuo moro modong' kende nyamasi oonge gi odgi maber? Waere ng'at moro ma e para minegi kata e koth wuon-gi en kende modong'? Gik mabeyo mineno kuom nyithindo mamoko en ok nyal neno kuome kama obetie, kama obetie kata kama owuothoe. Owinjo ka en kod chuny ler, openjore niya, an nonyuola nade? Ang'o miyo aparach? Onge kod gimoro maber manyalo neno e ngimana. Mano motimoreno osemiyo nyaka nyoko mathindo manyol nyuol toki manyol luwi mar 10, maluwi mar 5, kata maluwi mar 2, kata maluwi mar 1 osechayi, nikech ka girangi to ionge kod geno. Gik mabeyo ma gin go in ionge go, kata ibedo ng'at maduong' nyonyuoli mbelegi to ionge kod gima ber. Okinyi kawuono sani akelo Yesu ja Kalvari, jal manyalo loko ngima ng'ato afucha. Ka ng'ato oyie kuom Yesu, iwinjo kata osechayi, kata osejari mama, kata piny osethiri, iwinjo kod okinyi sani wan kod mon kod chwo ma gweng' oseng'ulo, ma nyaka par nyaka get mag dala nyong'ulogi oko, ka nyaka piny oseng'ulogo, odong' kende nyamasi, onge kod osiepni maderese madikonye, nikech ka ji range to ji penjore niya, to ero gima ber madayud kamako kod dhako ni osiep? Ere gima ber madayudi kamako kod dichuog ni osiep? Omiyo idong' kendi mama. Okinyi kawuono awacho niya, wan kod Nyasaye mar jogo modong', wan kod Jehova mar jogo michayo, wan kod Nyasaye matimo oni madongo. Iwinjo dichuo, kata isemanyo tich, tich onge, kamoro amora midhiye tikoni ni tich orumo, kamoro amora midhiye tikoni ni tem kamachielo. Okinyi awacho niya, iwinjo kod okinyi Jehova ora kod wach ni wiyi ok nokuodi, ok ibi chak iyud wich kuot. Omiyo iwinjo dichuo, we ng'eng' kanyo, we ng'eng' dichuo, mama we ng'eng'. Nitiere Nyasaye mar jok mocha, nitiere Nyasaye manyalo payo yo ne dhako moro. Wan gi Jehova manyalo loso yo ne dichuo moro. Wan kod Nyasaye ma kata dala wuocha ne ji ochayo dala e gweng'no duto, onge gima ber minyalo ne e dalau. Wan gi Jehova manyalo loko ko ngima afucha. Wan gi miero moko ma kata ji osome to gima ji osomo ok nyal kelo resruok ne dala. Okinyi awacho niya, wan gi Nyasaye Jehova mar Israel, iluongo Nyasache piny ngima, iluongo Jehova manochweyo piny gi polo, iluongo ja Kalvari, Yesu ma ja Nazareth, jal manotho e musalaba kowacho niya, orumo duto. Iwinjo mama, gimithagino mane momiyo Yesu Kristo nodhi e musalaba kod rembi owuon, remo ma Muma wacho niya, remo maonge mbala, remo maonge songa, remo makare, remo manofulo weche mabeyo e ngimawa. Muma ondiko niya, remb Yesu noloso fula kamolo kalakala kawacho gik mabeyo ne ngimani mama. Remo no noloso gik mabeyo lelo ne ngimani dichuo. Remo noloso gik mabeyo lelo ne dalani mama. Remo no noloso gik mabeyo lelo ne tiji kata andi. Okinyi kawuono awacho niya, wiyi ok bi kuot. Wan kod Jehova Nyasaye mar nyalo mar lwet. Onge gima tamo Jehova, gima osetamo Nyasachwa onge. Okinyi kawuono wadwani watem Yesu kod gima iwinjo kosetamino. Okinyi wadwani watem Yesu, gima ineno kisewuothogo to osetamore. Wan kod ji mang'eny, wan kod ji mang'eny ahinya maneno ka gima wigi okuot, kendo wigi osekuot ahinya. Nyo gitemo kod pesa ma nyo gin gi e bengi, nyo tamore, pesa ok nyo kelo dwoko. Nyo gitemo kod rieko mag gi mag somo, nyo tamore, ok nyo kelo dwoko. Okinyi awacho niya, kuom Yesu Kristo ma ja-Nazareth, kuom Kristo ma wuon warruok, duto te nyalore. Muma ondiko kendo niya, e buk mar Isaya 54, Muma maler wacho niya, ni kik iluor, kendo kik iluor nikech wi ok nokuodi, kendo kik ing'e nimar ok nami wich kuot, nimar kinde biro ma wi nowilie kod wich kuot mane iyudo ka in rawera, kendo akwede mane iyudo e kinde mane idong' kachiel yal. Wan gi jo ma ji osekwedo, wan kod mon ma ji osekwedo, ma kata kowuotho to dong' kendi, onge koda ng'ato. Ji osekwede e gweng'e duto. En jal ma ji okwedo, nyaka nyimine ni nyo kwedi, nyaka owete ni nyo kwedi, nyaka anyuola nyo kwedi. Idong' kendi nyamasi, ipenjori kama ibetie ni ere ng'at manoresa. Iwinjo mama, wan gi jal mong'eyo Nyasaye maduong' mar nyalo, wan kod Jehova, iluongo Nyasache polo. Owacho niya, kinde biro ma wiyi nowilie kod akweda manokwedi mama. Adwa ni fweny kuom Yesu mondo alam kodi Nyasaye. Jehova mar Nyasache joma ikwedo, iluongo Nyasache jok mokwedi. Jehova wano nitie, Nyasaye mar jok mocha. Jehova wano nitie, Nyasaye mar jok mithiro. Iwinjo kata othiri meketemi ni timo gimoro tithiri athira wiyi goya goya mondo idog piny in wiyi ok dwa ni oting're malo. Wan gi Jehova mar jogo mithiro. Abiro mondo awachni ni Nyasaye oora ni wiyi ok nokuodi. Kik ing'eng' mama, Jehova nie kedo. Nyasaye kedo ni lwenji. Jehova mar oganda lweny, Jehova kedo lwenje dhako moro. Kata okinyi sani ibiro yudo loch mama, kata okinyi sani iwinjo dichuo. Nyasaye mar locha iluongo Nyasachi kedo, jal maratego, jal ma kochung' ne dhako e kedo, to dhako yudo loch e lwete. Jal moko ochung' ne dichuo e kedo, to dichuo yudo loch e lwete. Gima osetamo Nyasaye onge. Kata okinyi awacho niya, biro nyalore kuom Yesu ja Kalvari. Okinyi awacho niya, kata osechayi, kata osejari, kata osekwedi, biro nyalore e nying Kristo ma Janazareth. Iwinjo mama, kik ibed moluor nikech Nyasachwa nitie, jal maratego, jal makedo lwenjwa, jal mabiro miyowa loch. Owacho ni ok odewore kata nyuolo tagi, owacho ni ok odewore kata nyimine ni oringi, owacho ni ok odewore kata piny oseweyi, owacho ni ok odewore kata osiepe oringo, idong' kendi nyamasi kama ibetie pi wang'i go kalakala, iwacho kendi niya, en e jala mane manobi manoresa. To kawuono kod okinyi, muma mwasomo e buk mar Isaya 54 matindo tindo 4 kod 5 muma olowo ni wi kik ibed moluor nikech wiyi ok nokuodi, kendo kik ibed mong'e nikech kinde biro ma wiyi nowilie kod wichkuot mane neno kod akweda mane neno e kinde mane idong' chi liel, kod akweda mane neno e kinde mane idong' ka nyathi kich, e kinde mane idong' kod akweda, e kinde akweda mane okwedi kod anyuola kod owete. Jehova wacho niya, yo kinde biro chopo, kinde nosechopo mama, ma wiyi biro wilie kod ayany manoyanyi. Ji oseyanya, mama oseyanyi, nyaka kod jirende, nyaka gi nyithindo mathindo monego bed jolubang'i yanyi kendo chayi, nikech ka gineni to gima ber manyalo wuok kuomi onge. Jehova manitie, Nyasaye mar kedo, Nyasaye manyalo loko ngima ng'ato afucha, awacho niya, enough is enough. Jachien osesandi moromo. Kawuono kod okinyi Jehova ora kod wach ni Nyasacha wacho maler niya, kik ibed maluor, wiyi ok nokuodi, kendo kinde biro chopo ma wiyi biro wilie kod ayany manoyanyi. Kinde biro chopo ma wiyi nowilie kod akwede manokwedi. Apako Yesu ma Janazareth. Duong' odogni nyakwar Jesse, duong' odogni jabura ma ono, duong' odogni Yesu ma ruodh warruok, duong' odogni ja Kalvari, duong' odogni Nyasach ng'wono, Hosana ma ruodh warruok. Iluongo Yesu ma nyakwar Obedi, iluongo Yesu osiep mar Saro ma ja-Bethania, iluongo Yesu osiep Maria gi Maritha ma dhako, iluongo Yesu ja Kalvari, Hosana jabarona, Yesu jal ma wang'e dongo, iluongo Yesu wang'o timo thole, gima osetamo Yesu onge. Kata okinyi sani biro nyalore kuom jalo moyie. Awacho niya, biro nyalore kuom jawar, jal moseywak ma pi wang'e chwer kalakala, gik matimore ne ngimane osetemo nono. Jehova nitie, Nyasachwa nitiere, jal maneno apanda, jal matimo gik madongo ma piny ok nyal, jal matimo gik madongo ma pesa ma in go e bengi ok nyal, jal matimo gik madongo ma rieko mag piny kaachiel kod ajuoke kod dakteche ok nyal. Kristo ma Ruodh warruok, Jehova timo duto kuom jalo moyie. Bende iserwako yie? Nikech awinjo ka Jehova oselimo onego alam gi ng'ato kuom dakika moko manok man mbele. Wach masomo mar ariyo e buk mar Kwan, Muma wacho niya, Nyasaye ok en dhano madoriambi, kendo ok en wuod dhano madolok chunye. Osewacho, ok notim koso, osewuoyo, ok nochope koso. Muma maler wacho niya, ni Nyasachwa jal mokela TV ka, jali ok en dhano mito lok chunye. Wach ma Jehova orago ka ng'ato oyie kod okinyi sani, wachno timore kare mondo Nyasaye oyud duong'. Awacho niya, Muma ndiko kama wasomo Isaya ni kik ibed moluor, kik ibed moluor mama, kik ibed moluor kijana, iwinjo nyago, kik ibed moluor, iwinjo dana, kik ibed moluor, bed kod chir nikech Jehova iluongo Nyasach lweny, jal makedo kendo lwenje mag ji. Jehova osea malo, owacho ni wiyi ok nokuodi, kendo kinde biro chopo, kendo kinde nosechopo kinye sani ma wiyi nowilie koda sandi, sand mane osesandi, koda kwede mane okwedi, kod ng'ulo mane ong'uli, koda chaye mane neno. Iwinjo kod okinyi sani, Muma somo mar ariyo e buk mar kwan, Jehova wacho niya, Nyasaye ok en dhano mit oriambi. Iwinjo Nyasachewa pok oriambowa kinde mag Muma, ha kinde mag chweche mag piny nyaka chil tinende. Jehova wa pok oriambo wach ma ka wach ma Jehova ondike Muma. Jehova luwo wachne to wachne chopo kare. Jehova ok en dhano mado lok chunye gik mosewacho kowuok e chunye mondiki e Muma. Wechego chopo kare ne jalo morwako yie, wechego chopo kare ne jalo moloso winjo, wechego chopo kare ne jalo mofwenyo kuom Nyasaye. Okinyi sani awacho niya, Nyasachwa ok en dhano mit oriambi. Jehova pok oriambo, an pok awinjo kuma Jehova oriambe. Mit owacho notimo, to Jehova ok otimo. Mit owacho ni chopo kare, to Jehova ok ochopo kare. Nyasachwa nitie kod okinyi. Ere wach ma in go? Onego alam kodi Nyasaye kuom jalo moseloso winjo. Ondiki e Muma ni Nyasachwa ok en dhano mit doriambi, ok en wuod dhano mit doloko chunyi. Osewuoyo, ok dotim koso. Nyasachwa ok nyal koso timo. Jehova biro timo ni osewacho wechene ok bi chopo koso. Jehova wechene chopo kare nikech en Nyasaye. Jehova wanitie okinyi kawuono awacho niya, ere dhako moro, ere dichwo moro ma kama enitie chunye go kibi kibi, owacho ni awinjo wach monego lamie koda Nyasaye. An e jal mosedong', an e jal ma piny ong'ulo, an e jal ma piny okwedo, an e jal mijaro, an e jal ma ji loso kuome. Ilokori mbaka nyaka e gweng', nyaka e plodu inie mbaka. Ka mon ochokore, mon moko ariyo abich kama ka gimadho chai to nyingi milosie. In e jal moloksogo mbaka e gweng' nyaka e plot, nyaka e dala in e mbaka. Okinyi sani awacho niya, Jehova ora koda wach machuok ahinya ni kik ibed moluor nikech wiyi ok nokuodi. Iwinjo mama, kata jochiende osea ni malo mondo okuod wiyi pela kod timbe maricho mag anjawo. Jehova wanitie, Nyasachwa ni kod ng'wono. Kata keny ni chal ka gima dwano podhi. Iwinjo mama, omiyo iselamo Nyasaye nikech ichuri kata nikech kenyni. Jehova wacho niya, kik iluor mama, wiyi ok nokuodi. Kik iluor dichwo, wiyi ok nokuodi. Wan gi jok masomo, kata kamano sikul fees giyude shida. Jehova ora kod okinyi ni bed kod chir, kik ibed moluor kijana. Wan gi Nyasaye manyalo timo gik madongo mag polo, mag nyalo, mag ono, mag warruok. Nyasachwa nitie. Iluongo Yesu ja Nazareth, Hosana ma ja Kalvari. Iluongo Yesu wuon warruok, Nyasache muma no nitie. Iluongo Yesu ma jaadiera, jang'ad bura kare, jal manyalo ng'ado buchi kare. Kata nyuola nyo ng'ado buchi haraka haraka kogiluwo weche malong'o, omiyo idong'ie dala ka in kod akweda. Nyasachwa ni kod nyalo, Jehova ni kod teko. Winjo teko Jehova oseloro kuoma sani. Onego alamie gi dhako moro, onego alamie gi dichwo moro, onego alamie gi ng'at moro ma korango ngimane to neno ka en jal mothir, korango ode to neno ka en dhako moro mothir. Nyasachwa nitie, onego alam kodi Nyasaye. Ere kaka iwinjo kama in itiere no mama, kata in e otanda mar midekre, kata in e odi kata ibedo, adwa ni kinyalo mulo TV timul, to kok inyalo mulo TV, adwa ni go chonge piny. Gima duong' moloyo te en bedo kod yie kuom Yesu Kristo madhi lamoni koda sani, mondo Jehova ine kod ono, mondo ine ono mar Nyasaye, mondo ine ono mar chang, mondo ine ono mar Jehova katimoni gik madongo. Kinyese go chongi, yie koda mondo alam kodi Nyasaye. Nyasacha kendo wuonwa, Wuoro maler, Nyasacha warruok, Hosana mawuok ja Kalvari, japuonj ni miromo Nyasacha. Erokamano nikech monegi, erokamano nikech nyirigi, erokamano nikech vijana gi Ruodha, erokamano nikech chwogi. Wuoro maler, erokamano Nyasaye ni imiya ng'wono nyadichiel kaka ijamiya ng'wono pile Nyasaye e seche machal kama Ruodha, e Lolwe TV ka ja Kalvari, ya chaka chopo kendo alero kuom weche Jehova ma in nikete lewa, alero kuom weche Jehova ma nikete chunya nikech ogandani. Nyasaye pok iriambo, Jehova pok iloko chunyi. Wach ka wach miwacho, Wuoro maler, chopo kare mondo nyingi nogo yud duong'. Wuoro maler Nyasacha, itimne ogandani gi Jehova, timne dhakoni, timne nyakoni Nyasaye, timne dichuogni, timne kijanani, hane malo kod teko nyingi mondo iduong' Yesu, nikech isetimo Jehova mana kuom yie e nyingi maler, e nying Yesu Kristo nogo Ruodhwa, amen. Agoyo ne Yesu ma Ruoth erokamano. Nyasaye mar nyalo mar kedo, Jehova mosetimo maber. Okinyi ni bed kod yie maonge kiawa ni weche duto miselamo Nyasaye osechopo kare. Jehova ok nokuod wiyi, Jehova ok nowe piny nyieri. Jehova mondo oting'i malo. Luonga Bishop Joseph Odindo, ajaseme kakelo kit mikai, ajal mowara jatich Nyasaye. An wuod mosenindo Bishop Patrick Odindo oh, kod mamana Elena Keyo ma nyaka Julu Konya. Asekendo an gi dhako ma dhako Karina Kinyi ma nyage Miala. Jehova mondo ogwedha ka en Kibera ka. Nyasaye mondo ogwedh Pastor Collins ma nie kanisawa mar Kibera Siranga. Okinyi ni an Nairobi ka kendo kae madake koda sani. Ka in kod wach midwa ni walami Nyasaye, igoyo nembni makadho piny kagi 0720 31 60 52 kod 0788 43 91 18. Mago nembni na kigoyo to abiro kawo to wabiro lamo kod Nyasaye kuom wach moro amora ma in go. Ka nitie wach moro ma Jehova oketo e chunyi, inyalo timo kamano mondo Nyasaye obed Nyasaye. Nyaka Jumapil manyien e sama chalo kama e Lolwe TV ka wanaradi Jumapil manyien. Shalom. Amen.